rito dala. An ne adong' arito dala kanyo Gweno the Governor Ken Muga kaachiel kod Senior J Bonyo nyo dhi kaka Ken osewacho ni wuodhe mathoth ma ji dhiye gin ga samoro mag kuyo to sama oket wat momed go osiep nyiso ni mokwongo ng'ama odhi limbe en ng'ama dewo joma odhi limo to joma odhi lim bende gin joma rwako welo kopogore kata gi kinde mag lit kende. Nya aneno ka Senior J Bonyo oting'o arunge ma owacho ni ok opogre go. Obaro go nam. Obaro nam. Wache arungo Musa. Oting'o bunge. Koro nam Victoria, nam Lolwe, or mana gi tielo. Nam okalo ayora. Eh, nam kata kidhi to nitie gima nyaka teri. En puoch gi pak ne Victor Otieno Makajuma kata Jakubuya to gi minode Zainab Nyasuba. Nye wawuotho maber. Iwacho ni wuoth ber ma ji duogo kamor. Nye wan ka jaduong' Okanda ma yudore Mufangano. To wuodhno ne en wuoth mar jamni. Ng'e ni Ken ni nok ang'e ni nodhi ga kwath to style manyo osembo godo dhok kadonjo e dala. Anyokona ni kara nokwayo. To kata gavana ni ong'e gweyo. Nikech gavana nyo ogweyo kanyo ma deye moko nya winjo kawacho ni gavana wang' ni ka wuoth moro amora nitie e gweng' gi to ginyalo haya e mondo ogwenegi. To wuoth nye iye otwere nye wan kanyo gi Festus Amimo wuod Awasi, nye wan Galan Obiero, Sako Junior Gere, CPA Zack Masiro, nye wan kanyo gi Engineer Rolex Wasonga, Gada Uko, nye ji ng'eny. Jiji ja British, Jakugweno, nye wakowo wuodwa ma kendo osiepwa ma jatendwa be. To gimomiyo nye watimo mano nikech mana kaka iwache ni wat imedo gosiep. To jodala bende nyo orwakowa maber. Nye wabudho maber, ma weche opangi mowinjruok obedie ma watieko maber. So en puoch gi pak ne Victor Otieno Makajuma kendo sama koro en e yweyo ni pod wamedo kwayo negi hawi maber e keny margi. Nikech mana kaka nye ji ogo mbaka mang'eny sama nye wan kuro. Keny idasa adasa. Keny onge mibiro wach ni yom ni gik moko ridore te. Weche jawuoke ga. To weche kata kowuok to gin magu ne mulosogi. Emomiyo wan kaka osiepe mar od Victor Otieno Makajuma wamedo mna miyogi puoch gi pak, wamedo mna jiwogi gi lemo, to maduong' mogik wamedo mana konegi ni e kinde duto giket Nyasaye mbele. Giket Nyasaye mbele nikech mano e mise mar ot moro amora. So marwa en mana konegi ni Jakubuya to gi min wan Zainab hawi maber e kinde duto e wuodhni mar keny. Kamano. Erokamano ahinya Senior J Bonyo. Aneno ka gavana Ogweno ng'iyo tipo moro manie wang' jowi ni achiel kachiel to duogo buonjo. Nyiso ni chien no ber. But piny ne ber. Yes. Piny ne ber kabisa kendo mana kaka Senior J wache, ma bende nyo wan godo, en ni en puoch gi pak ne Victor Otieno Juma kaachiel koda minode Zainab Juma kuom nyasi ma nyo wan godo. Ne en nyasi mar tipo to kendo kuom okang' ma bende nyo gikawo nikech ing'eyo ni luo kitwa gi timbewa gin gik ma nyaka wabed godo. Mana kaka Jay bende osewacho ni bende wagoyo erokamano ne onyuola te mar jaduong' Okanda manyo orwakowa kendo wabedo gi nyasi maber kabisa. Ing'eyo ni wuoth nowachako wachako wuoth chon. Wachako wuoth chon wadonjo kacha chieng' tich abich ma wabudho kabisa, wabudho gi jodongo, watwerore gi jodongo, wagoye mbaka, mbaka ma iye otwere ma jakom Festus Amimo mana kaka Jay wacho Ken Muga bende biro koni ni wabedo gi budho maber gotieno wago mbaka kabisa gi jodongo kendo anyalo wacho ne Victor ogwedh gi jodongo mabeyo, mine mabeyo kendo kayuoche bende joma beyo kata mana gi yochegi ma bende ne wabedo godo. Kendo gimachielo ma bende nwachako wafwenyo Victor ni ang'iyo gi Victor awe monjo Victor kamoywe. Diek biro goyo. Adwa goyo bende erokamano ne Sajini mano Ndiege nikech ing'eyo ka nwalor e ferry ni e to arita mar kwe manyo wan godo nokaw gi Sajini Ndiege manyo make sure ni otieno manyo wabudho kacha te. Ne en arita motedie kabisa nikech otudore kodwa nyaka gimoro saa abiriyo otieno kogo masimo to gavana un maber. Wabedo maber. Achiel kuom jaduong' ma bende nyo VOJ owuotho godo en jayalo Michael Orienje ma bende nyo otenowa kendo wabudho godo nyaka odhiambo ma kendo chako duogo kelo injili bende godiochieng'. To nikech saa bende jaduong' John Nyakinda, jaduong' Nyakinda nyo wan godo bende nyo oteno bathwa, nyo wawuotho maber. Koni nitie nyarombo gavana moro kamoro, nyaim gavana kamoro. To magi duto en ni kamoro amora mane wadonje, kwadonjo Homa Bay, kwadonjo Mbita, dhano nyiso hera ma gin godo ne Ramogi TV kod Ramogi Radio. Kaachiel koda dhano te manye kamoro amora mwadonje bati. Ne en gima berie kabisa, omiyo jogo duto te mane orwakowa, nikech nochak rwakowa e Homa Bay mangima kwadonjo. Ma kamoro amora nikoni, ei wamor kwanenou, wawinjou ga awinja. Kata wanenou ga anena kama to koro ka wayudo thuolo mar goyo mbaka kendo wakikre kama. Nyo gima ber bende wagone jo Mfangano erokamano nikech welo nyo chalo lowo. Budho nye iye ber ma Ken ma bende ohero juso, aparo ni dende pod ojok. But Jay, gima itim ni iwuo gi Ken ni ji lore e miel. Koro nitiere kit miel moro ma Manyo kinde ni- mielo makuodo wiwa wan jok mok nyal. Nyo dwa bago. Urwathowa gi jo Ugenya wae. Wajok ma samoro tiende watera cham. Yes. Nitie kit tugo minyalo tugo gi ng'eni lo jowetegi. To kituga Ok ahinya. ituga ahinya. Idiko. Nyombo cha be ni ok mari. Nyombo waduoki miel. Nokawiso koro ng'awa ng'awa e fifth floor. Kae be made wawach. Itugo to ing'iyo kaka igik. Kanyo otieko to koro Adwanyore. tho e tiende te. Yeah. Ok ing'e nitiere buk moro ni akelo nyarageso mano na miendo puk mano miyo odhi odonjo e le madongo ma le madongo onyone. Koro nyaka otang'. Koro Ken Muga machiegni. Mienda wino. To gima ber ni ok awinjo ka jodongo choga ni anyono tie maro. Koro apani nadhi maber. To mana kaka usewacho, ang'e ni ok abi medo mathoth ahinya. To gin puonj ma bende wawuok go e kuonde ma kamago. Nikech ing'e ni kinde machon nwawinjo kiwacho ni ok owinjore bed ni idak gi nyar ng'ato gowi. To en gima nyaka sani en ote ma pod nitiere kindwa. Osebedo matek ahinya yudo kaluwore weche mag chopo keny obed motegno ahinya, to king'iyo chike kod kit oganda ma kaluo, en ni en achiel kuom gima owinjore bed ni itimo ma ok olewo. To tinde bende weche bedo mathoth, masirni bedo mang'eny, midhiero bende samoro bedo mang'eny. Koro mae gik ma samoro ka dhano ok okawo thuolo mar mondo mi otim, to gikone iyudo ka wachopo kama koro gimoro matek koneno to koro ka ji chapni ma ka gi kacha. Koro emomiyo an amor kawacho ni kapo ni watimo nyasi ma kamagi ma ok warito mana bedo kod kinde ma pek nitie eka koro ji ringo ka gi kacha, to en gima kare. Apani en puonjruok makare mang'e ni koro kwawuok kanyo to koro wadhi kuma chielo bende. To mondo mi wamed gerore kaka joma tindo ma kaluo, kik wawit kitwa gi timbewa. Wanen mana ni kapo ni iyudo wendo, to wendo nyaka ng'eri gi jonyuol, nyaka gi jogweng', to kaachiel kod neno ni uriwo kenyno obedo motegno. Tero mwandu no en gima muhimu. To ne wayudo puonj maber kendo kuom jadolo Orienje. Orienje, ane mit. Ne mit ahinya. En machiek to maber. To apani mano bende gima nyisowa ni kata obedo ni wantie kod kido kod timbe mag oganda, to wach Nyasaye bende pod nyaka to wadhigo mana nyime nikech giringo kanyachiel. Thothgi gin gik maketo mana rierruok mar oganda. Koro iyudo ka kwaluwo chikego, to kichako iluwo gi chike mag Muma to nitie kaka irieri kendo uchomoru maber ahinya gi kaka owinjore bed ni oganda dak. Erokamano Ken Muga. Ing'eyo ka to ka koro wantie to joma samoro nok oneno biro wacho ni jogi wacho awacha. Nitiere twak manobet Mfangano, wadwa ni wawinjie mana matin mondo koro iwacho ni isiro go wiye ni mae e gima notimore. Wawinj ane twak mane obedo e kinde ma Jay Bonyo ne oloso e kinde ma Victor Juma kaachiel kod Zainabu ne keto ayanga keny margi ka ichwalo kod dhiang' kata jamni ma bende nyiso ni en mise mongirore mar keny ayanga. Lila. Gik manyikelo machal kamagi en gimari mokwongo. Koro ing'e ni Kowak nitiere gimoro moa kuom kano. Erokamano. Ne ji duto an iluonga ni Jay Bonyo, an a jasakwa Kowak. VOJ omiyo wang'ado nam. Min Jaki ni atuo sama wan e wi nam. Isechango? Asante kwa chamo pesa machanda. Aki wach wani kucha mondo Amosi ka ji neno maber. to wamor gi rwak morwakowa godo. Adwa wacho matin kuom Victor Otieno Juma. Ji muwinjo ka loso ka mang'eny wacho ni gi jomedia. To gin joma nigi chenro ma pile ka pile. To kawuono gi nyoro ne giwe chenro gigo mondo gibi gichung' gi Jakobuyani. Nyisi no ng'ama ber. Nikech nona nona to jokagane mare ni ka. Jokagando gi kwana kwana. Amimo wuod Awasini ochungo mana station mondo obi ka. Gin gagangu to kata gi Jacob Gweno ni bende ochungo mana station mondo gibi gichung' gi nyawadgi. Nyisi ni Victor ng'ama ber. Koro jodala ni adwa wacho ni uyudo wuoyi maber, uyudo wuoyi ma mungwana. An awacho ni Victor dhaw ne tek. Nikech yudo makosa kuome tek. Onge chieng' mibiro yudo kode makosa nikech ong'e chano gige. Koso to buonja buonja. Be bende kata kotimo makosa to ong'e kaka obolore mondo owachni ni makosa ni atema natimo. Ukaw responsibility. So en ng'ama ber. Emomiyo ji ni ka Ken Muga ochwe chenro duto te ma e kambi mondo obi ka. Wan nyaka gi MCA Japi. A nigi wuodhene mang'eny bende obiro ka. Wan gi Midusa Wasonga, FCPA. Ogweno gavana maonge portfolio. Odich mwasaga asaya ni gavana kiyude nafas tibi riwri kodwa wuok tich. Nyoyudo nafas kochakore tich adek. Nibiro ka tich adek gavana? Nabiro tich adek to nyoro ema nadonjo. Nyoro nye pod in e kore ga. Ne pod ang'iyo. I compare notes gi audience. Erokamano. So VOJ ber marino.